Erokamano, duol mochung' ne yiero IEBC ochako chenro mar puodho jochung' madhi laro kom od bura ma Kasipul e yiero madundo ma ibago tarik 27 mar dwe manyien tok tho mar manen jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were. Jochung' 13 osewuok oko mar laro lemono kendo moko kuomgi IEBC koro osepuodho. Jafwambo marwa Ali Abich nigi wachno maler. Chenro mar gokogono kendo puodho jochung' molap dhoge ndong' ne kom od bura ma Kasipul e yiero madundo mibiro bagi tarik 27 mar dwe manyien. Ne IEBC ochako kinyi ma kawuono e apisgi mani Kosele. Chenro ma IEBC biro tieko odiechieng' ma kiny. Jachung' mokwongo mane ochopo e nyim IEBC gi otese mage mondo mi opuodhe sa 2 mar okinyi en jachung' Philip Aroko malaro kom od bura ma Kasipul ka ok ochung' kod duond bura moro amora. Ka Aroko mane oten kod johera mage ne osingo timo kampen mar kwe ka ok onian gi chir mar kawo komno. Kwe kende mwalando ne jowa ni nyaka wabed gi kwe, ok wadhi engage e gik ma ok dhi konyo jothurwa. Process ni kaka jo IEBC onyisowa obiro bedo maber. To wan bende nyaka wang'iye mondo bed maber. Bang' Philip Aroko to IEBC ne okolo kendo notese mag Collins Okeyo malaro komno gi tiko maduond bura mar MDG kendo bang'e to IEBC ne opuodhe kendo miye teko machako kampen mare ka okono yekore ne yiero no. Collins ne oloko jachung' maduond bura mar United Progressive Party UPA Rateng' Otiende mane okoni ne rwath mang'ut oromo jok ne kom ma Kasipul. Akwajo mochung' wetewa wae uliganism dio kwa kura e yo makare. Yo kwa kura gi muolo. Adwa lando ni jo IEBC opuodha kendo kawuono ne kura an jachung' goti nyake debe. Kar sabich mar odiechieng' jachung' mar ODM Boyd Were ne omulo apise mag IEBC mane Kosele kotene kod jotend duond bura mar ODM kaachiel kod johera mage kendo bang' puoth mare Boyd ne osingo timo kampen mar kwe motelo ne yiero madundo no. This new journey will work together with the people of Kasipul and will bring this seat home. Jotend duond bura mar ODM ka otelegi gi jalupo gai maduond bura no Abdul Swamar Nasir, Geoffrey Ososi kaachiel kod jakom gi Gladys Wanga ne osingo timo kampen ne jachung' margi nyaka gineno yudo komno. It's a great feeling and I want to thank the people of Kasipul who have come out in large numbers to escort our candidate Boyd Were Ong'ondo to come and present his papers here today. This is just the beginning of a journey which we are going to walk until the 27th of November. When you sit down to plan your campaign, know that these resources, the entire resources of the party, these are the resources of the party, are available for you. If there is a village somewhere with Maasai speaking people, let's send Ledama there to speak to them in their language. If there are Luyas somewhere, send Osotsi and me there to speak in their language. The people of Kasipul chose Boyd. The party embraced Boyd. We are here to be able to support him from what he was once a nominee. Now he is a candidate, and God willing, he will be a member of parliament elect. Apisa mar IEBC ka chud bura ma Kasipul Rebecca Buwaku okone jochung' 13 biro chopo e nyimgi mondo mi puodhogi kane okone jochung' osepuodhi mondo tim kampen mar kwe. My expectation with the candidates whom we've already cleared, I expect them to have a peaceful campaign, free of violence, and they should follow their campaign schedule. Ng'welar kom od bura ma Kasipul oyo wang' jochung' 13 mane kod duond buche mopogore kama ok bino chung' kod duond bura moro amora. E kinde ma koro IEBC ochako puodho jochung' ma sani koro laro kom od bura no endo marumo odiechieng' ma kiny, IEBC kwayo jochung' mosepuodhi nota kampen gi yor kwe. Ali Ramogi TV, Homa Bay.